And these people nadhania wakati wao ilikuwa imefika. Oyudore ni olo mar joriembo kod tuoche mag wang' gin moko kuom gik ma hinyo joriembo mag wuodhe maboyo e apaya maduong' man Northern Corridor matudo piny Kenya, Uganda nyaka Democratic Republic of Congo. Derepe go ikwayo mondo mi okaw yweyo mowinjore tok seche 8 mag riembo. Riwruok mar Northern Corridor Transit and Transport Coordination kotudore kod NTSA, Kenha kod Obila oriwore campaign mar arita makare e apaya kokalo nyisruok makende e apaya kowuok Mombasa nyaka e boma ma Malaba. En safar mar ndalo 7 mane oa e boma ma Mombasa kendo ochopo e giko mare Malaba border. Safarno oken mana mar ting'o mwandu ka oting'o nyaka chiwo puonj e wi tiyo maber gapaya. Malaba kae e kuma nyasi mosebedo kochakore Mombasa ochope chunye kod giko mare pachoka. Derepe trela gi yudo thuolo mar yudo pi mopogore opogore moting'o mag wang' kod pressure. En nyasi morwako maloyo drepe trela 540. Hii Northern Corridor, as Northern Corridor, sisi tumesema wacha tutoke Mombasa barabara yote kuambia watu kama inabidi wawe makini wanapoendesha magari. Hiyo ni truck drivers, hata road users wengine wenye cross barabara wawe makini, tuweze kuleta chini, put down hiyo rate ya accident along the Northern Corridor. Lakini vile vile hapa Malaba kuna hiyo kupima macho kwa wadereva, hata na tumeambiwa kama community hapa, local community wamekuja vile vile waweze kupimwa. Ewi mano, jatend joriembo e apeinigo Leivan omedo ni chal marach mag apeini kod chal mar geche moko medo kelo masira mag apaya ka higa mokalo ji maromo 4,000 nowito ngimagi kaluwore kod masira mag apaya kod mamoko 8,000 manoyudo hinyruok. Omedo ni campaign no biro dhi nyime nyaka pinje mag Uganda, Rwanda, DRC, Burundi nyaka South Sudan. Recommendations zilo zimetokea imeonyesha kama accidents zinafanyika kama dereva hakuwa makini, vile vile kama barabara si nzuri, na kama gari yake hiyo gari anaendesha nayo haiko nzuri. Sasa sisi tumesema wacha tuchukue tu one item, ni hiyo ya kuangalia macho, kwani macho ni muhimu kwa kuweza kuendesha gari, tuweze ensure kama hao madereva wanaona vizuri na wasije wakalete ajali. Lakini hii ni phase ya kwanza ya hii campaign, hiyo itaendelea vile vile katika nchi zingine. John Diar mabende tiyo e riwruok mar Northern Corridor Transit Transport Coordination omedo ni negichako campaign no kaluwore koda kwan mamalo mag masira mag apaya ka Afrika maimbo ema otele masira go. So this exercise is just the beginning of the bigger exercise that will address road safety in a holistic form. It is informed by the surveys we have carried out. Road safety surveys are already carried out in the 6 countries, and indicators show that the population is not informed on how to safely use our roads. Peter Wanyoike mar NTSA bende omedo ni gitimo manyalore mar neno ni joma tiyo gi apaya kod derepe mag wuodhe maboyo ema obedo ranyisi makare ne derepe mamoko. Lengo kuu la zoezi hili ambalo lilianzia Mombasa limekuwa kuwahamasisha watumizi wa barabara kuwa kumakinika na kuwa waadilifu wakati ambapo wanatumia barabara. Na haswa tumewaeleza kwamba ni vyema kuangalia sheria na kanuni zote za barabarani, zikiwemo kuegesha magari katika kwa mwendo ambao unafaa, na pia wanapopita magari mengine waweze kumakinika zaidi. Jatatije mar NTSA e gwenge mag Nam Chumbi Eva Nyawira kata kamano omedo ni e kind dwe mar 1 nyaka 3 higani kwan masiche mag apaya osedok piny gatamalo 6.5 ma ka joma owito ngimagi. Ka joma owito ngimagi gin 1,000 kopim kod kinde makamago e higa mokalo mane ji 1,128 nowito ngimagi. Last year, the same period, we recorded about 1,128 fatalities. Although we are talking about a reduction, I think over 1,000 people having died at this time, they are too many for us as a country. Walter Lusama mar Kenya Transporters Association bende oyango ni achiel e kind derepe 10 mag wuodhe maboyo nigi midhiero mar wang' kendo ok owinjo obede apaya. Atamalo 50 nigi tuo sukari kod pressure to ok ging'eyo.
Okwayo joma miyogi tich mondo migi thuolo mar yueyo tok riembo kuom seche mowinjore odiochieng' kodiochieng'. We did about 687 drivers, and out of that, 1 out of every 10 drivers had poor eyesight and should not be allowed to drive on our roads. The other thing, 50% were either diabetic or hypertensive without their knowledge. We also realized that at the age of 40, most of them have started losing eyesight. And that's why we partnered with Northern Corridor, with NTSA and Kenha, so that we set such kind of camps so that at least we test our driver and those eyes.